Lo mantiere godo kiny makawuono to wachango kaluore gi thor weche magazet omiyo pek. Okiny makawuono adhi bedo koda welo adek ne korom gajwang' duto te e studio mar Rawere County ma Nairobi. Kata kamano antiere koda welo ariyo ma bende ochopo. Antiere gi Tom Nduku nyakorom gajwang' ma bende okeno wendo e wang'i kapo nono ni jahera mar Ramogi TV. Nduku roki ni machiegni ichako juma makare? Achako makare. Ichio maber be? Ichio maber. Erokamano ahinya kino machiegni. Kopogore gi Nduku nyakorom gajwang' bende antiere gi Oscar Omondi jalony weche mag siasa. Oscar in bende roki ni machiegni. Erokamano Sharon. Ago erokamano ni jo winjowa kata jok mang'iyo wang jowi kuonde ma gintiere and amor okiny makawuono. Erokamano. Erokamano ahinya. Gino mara mana kaka wacho ni duto te uchako juba e yo makare. Nyakorom gajwang' mathoth timore to gazeti okiny makawuono ma bende Joyce nokelo neno ka The Standard gi Daily Nation thor weche magi nopogore. The Standard nokete kanyo kendo gichiwo tipo mano mar jatend piny mano William Ruto kanyakla koda jotend migepe Musalia Mudavadi ma bende en jatend migao mochung' ne tudruok mar piny Kenya gi pinje mamoko maoko. To ginero ma bende iketo kanyo ni betraying Kenyans in dhogo oganda ma pachoka. En kaluwore kod oganda ma pachoka ma bende osebed kimako e piny mano mar Tanzania. Kopogore gi Boniface Mwangi nyakorom gajwang' juma mokalo nwadno kanyo komak jaked ne ratich oganda Mwabili Mwagodi. Daily Nation to nokete ni tax row exposes Kenyatta Family Express deal. Akeni Nduku intiere gi mane gazeta no intiere gi Daily Nation. Thor wach momi peka nyo dwach nango. Ingeni gik ma wuoyo kae gi are calling to one thing miluongo ni corruption. And corruption en tuo makoro ketho Kenya. To ketho Kenya nikech courts mawa ema disappoint wa. Koro gik minyalo wachi gigi en mana ni wamed mana keto kogno motegno mondo wabed jogo ma ka ng'ato koso to wadil gi makosa. Nikech corruption biro ketho Kenya ka ji ok onone maber. Kendo biro chopo kama jo Kenya, gima jo Kenya pano nego tim. Jo Kenya nego tamre wach ma holo gowi. Nugo koro ok nyal hol kapok wa recover pesa gi. Nikech wa holo go pile to pesa gi mitimo nade, pesa gi malal. Nikech no wan jigo kodwa budget, samo dhi hol go to so jiso ngi ma gidwa yude. Kora waberi bunge motegno. To parliament ma kwer no kama waso chope ni koro okwane kwa tiyo pesa mwa holo gi maber. The best thing en wachungo holo pesa for the time being. Waduog waranto pesa molal gi lal nango to gin kune. Nikech gimarach mogik ni gionge kate banks ma wa Kenya kae. Nigin pesa ma gikonyo mana pinje maoko. Koro en ranyisi mane mondo wahol pesa. To jaskuma machule to kata na hospitali makodhi to konyan wango yath. Ngato no kawo pesa bodhi ya uga account woko ma the country. Koro gima duong' en parliament wan ingen makosa mwatimo kabisa en waonge a good parliament. Parliament wamiyo too much power to power wamiyo gi gine ma gibedo go enriched. Ke gine ma gin corrupt, gine ma gin everything. Waonge leaders we moshe path. In fact jo Kenya adwa na kwa jo Kenya matindo sani ne kapo kwa chopo kwa president karo nego jobunge gi mwamonj mondo watam gi tadonji bunge no for 1 week. Bwanyi sigini ko wani kwa duogo to une mwanyo kunu chako donja. Then I think some sense is going to take place because without this to kama Kenya they wachima a lot of problems. To gidwa bedo jok moko masama tin to gidwa ngi blame jomoko. Kenya yeri jatelo tikiakta na function maka maibeti. Nikesa ni en bunge en gan independent house magini mone gi check the executive gini mone gi check the welfare mara ya bera ya yudo gik ma Kenya wacho ne gi yudo kakoro gine mo gi nyati mamano kara gini mone gwa geng ni gima koro kata bunge ni moko ne gi nyon for 2 weeks ai to gine the problem kaka jo Kenya binde regard gi then from there nikech kana ko ino bro deal kod gi ballot pod moko bro mende bro donjo nikech political parties gi mwahero omiyo kutamaricho go pod bro na duogo. So the best way ene jogi kak nyal improve then jo pinya karanga the measures kaka ni neno ne gitimo measure
budget of flop chande. They need to rethink about that. Nikech ka gibedo ra jok madwa wuoya to kane kwa dhi bedo go sense. Nikech jowagi otamre improve. Ke gig bila kiwacho, it's not about this man. There was parliament. Iwinjo. Nentie parliament. Manone go check gigi. Iwinjo. Koro ka parliament is not working, what do we do with it? To one bendi. One gichike mogomuke to akanyo ma recalling them is another problem. Ke speaker book wiye. Koro gima duong otam gidonji bunge. Then no they ngia okukucha no tam gidonji kati bunge 1 week. Gine which could no. Now they will come to realize, oh, Makodi Kuchate Okonyali introduce himself as a member of parliament in a country. Moromo the window. Then people are going to Jiboro no sense. Such a moko mitigation measures konyoga gimoro. Emomi angima nyalo and the manner things are going. Okwabe yuago corruption every day. Okwabe chako blame family moro every day. These things negative moreka jubunge neti. Why is it that this parliament has never seen it? No parliament inge kalgi mo sharon. Tengima giwegi benefit. Mana ka parliament ni pamo. Chimi neno kagi pamo. Be very careful. Igentigi magichano. Yero kama na inya. Mano delineation ya